Ere gimitimo as a county mondo mi make sure ni complaints miwachogo oyudo solution? Omiyo wan kaka assembly, kata obedo ni deputy governor noduogo, wan we don't regret. Bende dibed ni ber kata mana kitimo kata mana nonro e wi weche ma bende oduol bende nodieko? It is perfectly in order. Kendo wanyalo gombo sana ni wayudie kata na some few people mabedo as a practical reminder kapo ni adier gik ailago notimre. Shida ma wan go en ni nyaka DG be nyaka understand ni each and every person have their own profession. Tom ka en jano en expert was in, on his own field. Everything does not stop and start with CPA. Somebody might be having a title moro mobende mane field ne mo understand. Ting'eni kopenje ni, "How are you going to work with the MCAs now that these people voted again?" Kata kinyiewogi, inyiewogi te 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 te, gin onyiewogi anyiewa. To kiseng'eyo ni formula en nyiewogi, oduol idawacho ni en ichule rabolo ma en each and every month. Ma en ineno ni en bende No, what I'm saying, any, why can't you come and say, "King, that is how those people are going to reason with you"? That is a lie. Seche miwacho no nyiewa, ni wan wa vote gi iwa, to we are an assembly. Ichawa. An aparo ni response aila no DG dowacho ni a journey of reform can be started by one person. But while soon watching, even those MCA, some of them will see me as a voice of reason. Maybe some of them will start joining me in this quest towards sobriety. To in ka koro biro to owacho ni joka gin joma reason gi, ok inyal bedo Mr. Right all the time. Assembly ok winjre kodi, boss ni mabende ni take an oath to be a principal assistant bende ok inyal brief in medias gimiyudi bedi ng'at moro kata only two MCAs kende nyalo wacho ni anto gima DG owacho ni achungo. Koro tim nang'o? Gima nyaka otim en kama: deputy governor must understand ni some of us, we are not CPA, but we also understand other fields. To nyaka make us gi complaints ma en gogo, nyaka ong'e ni there's a way munyalo tiyo gi assembly not to prove any point, because really seche ma odegrade wa, ok owach ni wa reason onichwa, but adiera makende in ka ng'ato wacho ni un joma reason gi higi ithuowa gi jopiny. Nduku ineno ka higni 4 ma